Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Zion Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora, johera mag Wuora wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade Ruodhwa. Chunya odendi jatend lweny. Erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ni Adonai to mara kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi kuom kwamo. Kwamo ma kineno dala moro tineno ka dalano okwamo. Kineno ohala moro tineno ka dala ohalano okwamo. Nyar ng'ato okwamo, wuod ng'ato okwamo. Tij ng'ato moko oling' ti. Ne en tich mane ochulo pesa mang'eny ma wuoyi noyude kawuono kata noyude okwamo onge gima sudo. Nyar ng'ato nodhi otedo. Arus notim madongo dongo, gik madongo nomiel. Kad madongo nogo kawuono nyar ng'ato kwamo. E nying Yesu ja Nazareth Jehova chika mondo awuo kuom kwamo ma ng'ato nyalo moke anete, ng'ato nyalo moke kwamo. To kara nitie gima kelo kwamo. Kapok achopo e gima kelo kwamo, we asom gima ondikie Muma Nyasachwa mapok olo. Adhi somo e Johana 5 e wang'e. Yesu ochango ng'ato Bethsaida e dho yawo mano Yesu ka Jehova mane iluongo ni osiptal maduong' chier mar choke mane iluongo ni Yesu nyamrerwa romo kod wuoyi mokwamo e dho yawo higa 38 ka koth chwe goye kanyo ka chieng' rieny chame kanyo kata en mana koth mar pe goye kanyo joma ne gisomogo samoro ok nyal lime. Ang'o momiyo ok ginyal lime? Kwamo mare mineno nyaka jodalagi samoro ok nyal lime, konyruok ma onyalo yudo kuomgi onge. Ang'o momiyo kwamo ne maneno? Asom gimondiki. Bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. Ne itimo sawo johera mag wuora, itimo sawo moro mar jo-Yahudi. Sawo sama itimo yang'o gik madongo, ji mielo, luongo jothumbe madongo dongo, ji wuok ka miel matek, giwacho ni wadhi e sawo. To e sawo kanyo nitie ng'ama olewo, e dala maduong'no nitie ng'ama olewo, e dala ma ji osomeno nitie ng'ama olewo, e arus marang'ongo mane otimno nitie nyako molewo. Lewo mare kwamo mare jo nyaka plot modake neno, nyaka kayuoche ne neno, nyaka kwamo mokwamo godo no. Be nitie timo gik madongo dongo, nitie joma nodhi nyaka e mbalariany kawuono ka wawuoyo kodi pod ginie kwamo, nyaka jok mane gisomogo ka ng'iyogi neno mana kwamo ma gin godo. Kawuono wakelo Yesu yath, wakelo Yesu chier mar choke komeko chier mar choke ja Galili, misango moromo en kende en ma en ka. Muma wacho niya Isaya 54 matindo 17, onge gi lweny molosi mondo hinyi mano hinyi, kata ng'ato moke anete kawuono, kata ng'ato moke ong'ono sani. Wan kod Yesu manyalo pudho ng'ato magolie kwamo e lela, kata ng'ato lewo, kata ng'ato moko. To nitie Jehova Shalom, Yesu manyalo duoko geno kama geno nyorume, kama nyi paro ni ng'ato kwame, miwacho ni mato kiawa kanowuog ka dalani bende kiawa mier mane osewe kucho mane odhi owit kucho mane owachi ni mago to ok nonyalre. Wang'eyo joka ng'ane, wan wang'eyo ni gin to gin jokoth kwamo. Kawuono wakelo Yesu jaduok geno, misango mar misengni rembe ochwere musalaba. Manuel wacho ni biuru joma ogangore gi misike mapek, abiro miyo uyweyo. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni ja-Galili. Duong' odog ni Yesu ratego. Nitimo chop Daudi moro kuno e Jerusalem kanyo e bath rangach miluongo ni ranga rombe. Ne nitie yawo moro miluongo gi dho Yahudi ni Bethsaida. Yawono ne nigi agolni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne nindo e agolano agolnino. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo ne tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pi ne chango kuom tuo moro amora mane en go, bed ni ne en kod COVID-19, bed ni ne en kod ndulme, bed ni ne en kod ich maremo, bed ni ne en kod tuo, ne en kod sandruok ma kama notede, to niluonge kod nying moko magalagala. ma sama notedo no ero to nying go to nok odonjo godo. Bende sama notimo arus mane ikawo nyaka pete kikete lwete, nyingo ne ok oluonge godo. Nyaka sama ne gichako dak, nying marichogo ne onge. To sama nochako dak, to kwamo luwe. Kawuono kwamo ni mwadwa chimo gi ng'ong', kwadwa nyiso kwamo ni kawuono ionge teko e nying Yesu ja Nazareth. Be ni en kwamo momako i nyar ng'ato, momiyo pile kod pile odhi omako madho fuagro, osetemo motamore. Joplot ong'eyo gima time, nyaka joma ne gisomogo bende ong'eyo gima time, nyaka jok ma utiyogo be ong'e gik matimi. Kawuono wan kod Yesu Raba, ondike Jokolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth, gima nade manondiki mokelo kwamo, wan kod Yesu manyalo ruche kod rembe. Kawuono ni wang'eyo sama jo-Israel wuok e piny Misri, oh, ram nyarombo noyang' manowir remo e dhoot. Wir ngimani kawuono kod remb Yesu jatelo, bakri gi remo mang'ongo, remo ma Satan oluoro. Remb Yesu pod ngima, remo no buruok noum e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod Yesu, wawacho kendo wanuoyo, onyalo duoko geno kama geno nyorume. Duong' odogni. Mumba kona ni ji mang'eny matuo kaka muofni, nyiri manosewach ni ok nyal yudo nyithindo, chwo manowach ni ok nyal kendo, nyiri manowach ni ok nyal tedo. Wakelo Yesu yath kawuono ni. Wacha wacha ni mae ika, mae odiochienga, mae odiochieng' ma kawuono ni. Nyasachwa nyaka itim na ng'wono kama ji mang'eny yude resruokni. Bende japaradiso Yesu nyaka itim na ng'wono. Wang'eyo Yesu manoparo Ana an olewo kinyire pile kod pile. Seche ma ji dhi aore en nying, nying Ana, sama ji dhi moto en nying Ana, sama ji dhi e chiro en nying Ana. Ka Penina kod osiepene nyiere, sama Jehova noa malo matek, japaradiso nyalo a ne ng'ato malo ma nyaka nyierago ogo zip nyaka dho jonyiero moum maling' ti ma jonyiero dong ka dhier nono ma gipenjre nochakre nade. Mane Nyasachwa, Nyasaye matimo hono ma wasigu penjre nochakore nade. Ohalano nyalo chung' kata ohalano nie kwamo, Yesu nyalo chunge kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Ich mapok oting'o nyathino, oparo Sarai dhako ma migumba mane onge nyathi, kawuono ni wakelo Yesu meja. O, wakelo nyakwar joka Jesse, oparo Ibrahim makatera ka higni ochopo higa 99. Nyasachwa ok mondi, to Jehova bende ok deki. Sa ne koromo, obiro timo ni ng'wono. Gik ma onge dalaugo, Jehova ni kodgi. Owacho e Zaburi 42, noywaya kogola chuodho motimo todo, eka noketa lwanda machung' motegno. Stability Nyasachwa ni godo, onyalo chungo ng'ato kama ng'ato moke, kama ng'ato kwame. Ma iluongo ni Yesu jakratego, onyalo chungi malo kata wasigu nowacho ni ok nyalre. Mano gine ma giwuoyo, Jehova to biro chien. Sama owacho ni obiro ting'i malo, obiro ting'i malo ma wasigu dongo ka dhier nono. Duong' odogni. Yesu ber. Mumba kona yaw none ni jagolni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne biro kanyo, samoro moko noting'o ludhe. Joma ne piny nodianyo manodong' manokwan ni kere gionge gima notimre, mago joma nomoke kwamo, joma nowach ni dalano ero dhier nogo e kidulo, dala mane muode ondelo to gwene odeyo. O mier mane gin gi tichgi ne gin beto ne ji kod doyo ne ji kod kunyo ne ji choche. Mage joma Yesu wuoyo kodgi kawuono, joma nokwamo e dho yawo. Ma e yawo miresruok to nitie, to joma ok ema biro to yudo resruok to gin gidong'. Joma nodong'go kawuono wakelo Yesu meja. Ng'at maparo Lazaro ja Bethania, ka ja Lazaro okwame e bwo liel, to sama Yesu nodonjo koyudo ka ji ywak kod nduru opong'o pacho, japaradiso duoko geno kama geno ne onge. Owacho ni goluru kidino mondo ung'iel kando. Mano e gima wacho kawuono ni gima nade mosebedo kotwe ng'ato idwa ng'iele kando kawuono ni nying Yesu ja Nazareth. Ae to wacho ni gik mano nal godo Lazaro mondo ogol oko. Gima nade mano twe godo ng'ato, mano moko kuom ng'ato, kawuono Yesu biro golo oko e nying Yesu ja Nazareth. Ondiki e Nahum 1:3 nochodo nyororo mane otwewa godo. Ondiki e Jeremia 44:4 ni kawuono agolo nyororo oko e lweti. Kawuono ni gima otweyo lwete ng'ato, gima otweyo inyar ng'ato, momiyo ijno remo pile kod pile. Wawacho ne ijno sani niya, iting'o nyathi, ichango wijno ero mabero nochango kor maremo no Jehova chango. TB en ang'o kuom Yesu? Ang'o manotemo go Lwanda motame loyo? Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja Nazareth. To ng'at matuo moro O Mumba kona e ang'wen wang'e nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo tugo pi. To bang' tugo pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pi ne chango kuom tuo moro amora ma en go. To ng'at moro ne ni kanyo mane osebedo matuo kuom higni 38. Yesu noneno konindo kanyo mong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Japuonj ong'e ni isechandori, ohandi no isechandorie, e dak ni isechandorie, kimanyo kwe isechandori, kama mondo mi ohandi ochung' isechandori, mar mondo nyithindi osom isechandori, mar mondo mi dalau ochung' malo isechandori, mar mondo mi gigeni odhi maber isechandori. Nitie joma osetemo johera mag wuora ma nyaka jong'ad rieko osebiro. Wang'eyo nyako ma iye nochwer tobo tobo higni 12 ka jochiende modho iye oyawo fireji mag iye modho higa 12. Mumba kona ni nosetemo ajuoke ma gwengegi ma thuchegi nyaka ajuoke ma siemo tenga to lwar piny mago notemo notemo nyaka ajuoke mabiro gotieno nyaka mabiro nyaka uyuyu mag piny notemo ajuoke madonjo gotieno ah, eh, to seche mane oromo kod Yesu meja bang' gik moko kane oserumo e dalagi duto sama noromo gi Yesu osiptal sama noromo gi Yesu nyamrerwa sama noromo gi Komeko chier mar choke ja Galili sama noromo kod Yesu duoko sama noromo kod Yesu geno mana sama ich maremo nogo e sarut ang'o midwa temo godo Lwanda kawuono ni o wiyore olewo higa 38 ohandi oselewo higa adi ich noseremo higa adi koso tich osetimore higa marom nade ohala osekethore marom nade kit dak mari osenyieri marom nade joplot osenyiero marom nade kawuono wakelo duoko kawuono wakelo Yesu geno en kod duoko en kod nyalo obiro timo ne ng'ama oyie kawuono ni duong' odogni ng'at matuono nodwoke Yesu noneno konindo kanyo mong'eyo nosetieko ndalo mang'eny omiyo nopenje niya idwaro mondo achangi koso ma nopenjo Yesu penjo idwaro ni ohandi ochung' malo koso idwaro ni mondo iyud dakni koso wang'eyo Yesu jatend lweny ng'at makelo dwoko ng'at makelo geno kama geno norume idwaro ni Yesu timni koso kuom tuo machendo noero manyuola osesole mowacho ni ng'ane to awe gi Nyasache nyaka ich moseremo ma samoro nyaka jonyuol osewacho ni ng'ane nyathina ne an kod geno ni chieng' moro noting' dalana malo kawuono aweye kod Nyasache higa 30 to oseromo kod aboro momedi e wiye to kawuono Yesu oselimo Yesu limo joma okwamo miparo ni jogo onge ng'ama nyalo limo Yesu nyalo limo mier miparo ni onge ng'ama nyalo limo Yesu kolimo dala gi ng'ato Yesu kolimo od ng'ato Manuel kolimo ngima ng'ato ng'atno ok dong' kaka nyoe nitiere we awe onyieri Jakobo kane otwe lwetene kitero Misri otere kotwe lwetene otwe lwetene kod nyoroche osiepene mowetene joma nonyuolgi godo okawo Josef ma ouso giwacho ni mano kare olal seche mane Jehova malo sibuor nogole mane jela ng'ama nade mokwamo ma Yesu kawuono wacho ni japuonj akwama moka leo japuonj timna ng'wono noloko nying Josef ma wuod Jakobo duong' odog ni wendo Jakobo ma Jakobo ma wuod Isaka oromo gore tie kidi mar Peniel okone ni winji Jakobo kochakore kawuono ok chak luongi Jakobo, ok chak luongi ng'ama okwamo, ok chak luongi ng'ama odhier. Dalau Nyasaye kete gik mabeyo. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, gima nade ma Jehova nopango ne dalau biro timore kochakre sani. Gima nade ma Jehova nopango ne odi, ibiro chiemo gi ruodhi e nying Yesu ja Nazareth. O Zaburi 118 matindo 17 wacho ni ok abi tho nyaka tane gik mabeyo e piny joma ngima ka. Mtokni mabeyo abiro riembo, lewni mabeyo abiro bedogo, nyithindo biro bedo e tienda, abiro ting'ogi. Mano yie mane Sarai noting'o, mano yie ma Hana noting'o. Duong' odogni. Wacha wacha ni ok anatho kapok agedo dalawa cha, kapod ohanda ni pok ochung'. Oh, kana dhi e bwo liel adagi e nying Yesu ja Nazareth. Waluongo Yesu komeko madhi e bwo liel maneja odhi losonwa gima iluongo ni warruok mang'ongo. Omayo jasigu kifungu kawuono ni omiyi kifungu ne lela, kifungu mar yie, yie mar warruok mang'ongo. Wacho niya, bia bia ng'ama ni kod chandruok, bia bia nitie Yesu maduoko geno kama geno rume. Bia bia kod chandruogno kawuono. Wacha wacha ni jatend lweny asebiro. Yesu aseting'o bedena malo, owakwamo. Japuonj kama kwame ni ok achak adong' e kwamo. Duong' odog ni wendo. Isaya 45 wacho nowacho ni Ruoth Kuros, asemako badi ma korachwich mondo ilo wasigu manie mbeleni. Abiro pieyo gode mogangore manie mbeleni. Mano Nyasaye mapok olo. Onyalo piyo gode mogangore mbelewa. Zekaria 4 matindo 7 wacho niya, kata de chandruok ma Zerubabel nitiere godo to gichalo kaka gode, abiro piyogi ma gichal kod pewe. Chandruok ma in godo momi nyieri nomerwa, chandruok misewuothone nowadwa, chandruok misewuothone nyathi school fee, ne nyathi school fees no, nitie Jehova manyalo kelo school fees. Onge gima tame. Ondikie Muma niya, en e chakruok kod giko. Chakruok mar mwandu en Jehova, giko mar chandruogino en Jehova. Kawuono biro yweyo pi wang' ng'ato maywak, maywak pile kod pile, ma samoro otieno tulu onge kod kwe, en koko kod lwerruok pile kod pile. Nitie Yesu ma jaduok kwe. En chandruok pile kod pile mong'ew ni to kuchiew pile kod pile uonge gimoro amora. Nitie Jehova manyalo kelo gik moko kama gik moko ne onge. Wang'eye Yesu ratego. Oparo Esther ma nyathi kich, ogole bedo nyathi kich, okete obedo mikach ruoth. En ang'o manotemgo Lwanda motame loyo? Wang'eyo Ruth mane chi liel ma chuore notho kapod nyako, to kodhi fulo oduma, odhi fulo gik moko e puodho mar Boaz. Mumba kona niya, igolo Ruth tung', ikele mbele, Boaz dak kode, Jehova lose wuon puodho. Onge gima tek kuom ruodhwa, nyaka plot midwarono, Nyasachwa ni kodgi. Ondike Jeremia 23 matindo 29 ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo. O kaw majno kawuono mondo gima nade mochung' e nyim dhorangau, gima nade mochung' e ohala, gima nade manie piny ijno, wachna ting'o mach kawuono, ating'o nyundo, obiro baro lwanda ni matindo tindo, ok achak adong'ie kwamo, ok achak adong'ie anete. Ating'o Jehova ja Nazareth, ating'o Yesu mar polo. Ondike Fweny 3 matindo 8, naseketo dhoot e mbeleni maonge ng'ama nyalo loro. Kawuono ni kata nolore mondo umokie kwamo, Jehova oseketo dhoot e mbeleni maonge ng'ama nyalo chako loro. Bende ng'ato nodhi e piny cha, modhi e piny cha, odonj gotieno kata odonj gokinyi, Jehova oseketo dhoot, onge ng'ama nyalo loro. Duong' odog ni wendo. Zaburi 35 matindo 7 wachone ne gichikona obadho kayiem nono, kata jochiko obadho nochiko mondo imokie kwamo. Jehova nitie mabiro golo ng'ato e chuodho motimo todo. Ang'eyo Jokolosai 2 matindo 14 wacho ni norucho gima nondiki manotweyowa. Ang'eyo Jehova mar polo gi piny, Nyasachwa wacho e Ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Kaw sibuor ni kete wandi, kaw sibuor ni kete odi, kaw sibuor ni iluongo ne nyithindi. Wach ni Jehova mar polo, in sibuor, onge le moro amora maromo kodi. Nyithinda gi akete lweti kawuono nying Yesu ja Nazareth. Gima onge ga yudo, Jehova biro kelo gik ma onge. Mika 7 matindo 8 wacho ni wasika, oh, weuru buyo, weuru nyiero. Kaka unyiero no, Jehova pod nitie. Gigena manolal Nyasacha biro duokona, ruoth biro ywe pi wang'a. Weuru nyiero, nitie Jehova ma jaduok geno. Kama geno norume, nitie Jehova ma jaduok geno. Jawasika, weuru nyiero. Kata asepodho kama podheni, nitie Jehova ma biro chodha kagola chuodho motimo todoni, mochako keta wi lwanda, ma bende achiem kod ruodhi kaka joma moko. Nitie Nyasaye ma jaduok geno ne joma oyie. Duong' odogni. Duong' odog ni jakondo mula. Mathayo 15:13 wacho ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko, kata en kwamo mano ochuni e par ng'ato, kata en kwamo ma ng'ato onge nyathi, wasigu nochuno ka giwacho ni nyar joka ng'ane we oted ateda, to ang'eyo ni bang' dweche ma kama obiro chako go abautan koduogo e dalani. Kiriembe ni nyathi onge, kiriembe ni kwe onge, kiriembe e dalano, wacha wacha ni e nying Yesu ja Nazareth, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho, kawuono apudho kod teko mar Jerusalem mar Yesu mar polo. Onge gi lweny molosi mondo ohinya mano hinya. Nitie Jehova ma jalok nying. Kanoloko nying Jakobo, kanoloko nying Ana, kanoloko nying Sarai moluongo ni Sara mobedo min ng'ato, en ang'o manotemogo Lwanda motame loyo? Kaw yie, nyon yie maduong'. Nitie Jehova ma jaduok geno. Duok nyona nyona yie motegno. Nitie Jehova ma jaduok geno. Nyona nyona yie motegno. Nitie Jehova ma jakel gik maonge. Nyona nyona yie motegno. Nitie Jehova ma jakel chang kama chang onge. Duong' odog ni wendo. Wang'eyo Bartimeo ma Katimeo, wuoyi ma muofu to kendo puth. Nitie kwamo manyalo mako ng'ato tieng' diriyo. Samoro ng'ato kwamo e yorni to chako kwamo e yor cha. Ka ji ok oneno kwamo ni to neno kwamo cha. To Mumba kona Zekaria 4 matindo 7 ni kata chandruok momako Zerubabel dongo kaka gode. Gode en gima ji neno, gima ji neno gima bor, ji wuoye gima bor. Ka gibiro e nyim dhorangau, chandruok mosiko e dalano momiyo ji tho higa ka higa, ma ka ji go nduru to ji ong'e ni dala wuoyi ma nduru nochimo. Mumba kona niya, kata do bedo ni chandruok momako Zerubabel, chandruok momaki, tuo momaki, dhier momaki, seye momaki, kata mana kwede momaki, rejection, onge gik matimore ni maber. Wan kod Jehova Shalom manyalo mako procrastination, stagnation, spirits mag roundabout motiel gi piny, moywayi kogoli e chuodhono, motimo todo, moketi e lwanda michung' motegno. Mano Nyasachwa mapok olo ojalok nying en ka erego ng'ama ting'o ne bat malo wacho ni jakondo mula kawuono ionge ndike ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Erego ng'ama kawo Yesu tere ode? Erego ng'ama kawo Yesu tere ohande? Erego ng'ama kawo Yesu kete sombe nyithinde? Erego ng'ama kawo Yesu wacho ni ruodha higa ni dweni in sibuor, onge le moro amora maromo kodi? Manuel itimo na ng'uono. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni Jagalili. Jeremia 1 matindo 10, Jehova wuoyo kod Jeremia ma wuod Ilikia kone ni winji Jeremia, asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny, kendo achako amiyi teko mar pidho kod gero. Kawuono ne wabiro mondo wamuki teko ka teko mar kwamo wa. Kawuono ne wamiye amuri e nying Yesu ja Nazareth. Wawacho ne kwamo ni onge nyalo. Kawuono ni nyaka iwe nyar ng'ani, nyaka iwe wuod ng'ani mondo papers ne okonye, ok ochak okwam kendo. Ohala ni nyaka chung' malo, iji ni nyaka changi, dala ni kwe nyaka bedie, nyaka nyar ng'ani tim arus, nyaka dhok donji e dalani. Kata nowach ni dalani kwamo, osemiwa teko mar muko gi pudho gi go piny e nying Yesu ja Nazareth. Teko no oket e lwetwa. Okinyi wa declare niya, kendo wa decree kwawacho niya, e nying Yesu ja Nazareth, e kwamo no wuog malo, chung' achung'a malo, nitie Jehova. Duong' odogni. Asomo kwan 23. Asomo kwan 23. Asomo kwan 23. Nitie Nyasaye manyalo timo ne ng'ato. Nitie Jehova manyalo chung' kod ng'ato e kwamo. Kwan 23 matindo 19. Kwan 23. Nyasachwa iber manade. Pare jaduong' molewo ni ruodhwa. Mumba kona niya, seche ma ng'ato lewo, ma ng'ato kwamo, nitie Jehova ma jatim ne ng'ato ng'uono. Wang'eyo Jehova mowuoyo kod Joshua ma Kanun, ma chieng' ochung' e lela. Pok odeko mondo Jehova tim ne ng'ato ng'uono. Kwan 23 matindo 19. Muma wacho ni Nyasaye ok en dhano ma doriambi kowacho ni dalau obiro ting'o malo, obiro ting'o. Jehova ok en dhano kowacho ni in ochango, ibiro chango. Jehova ok en dhano kowacho ni achaye rumo e dala, ubiro rumo. Jehova ok en dhano kowacho ni ibiro ting'o nyathi e tiendi, ibiro ting'o. Pok odeko mondo Jehova olok nying ng'ato. Kowacho ni ng'ato biro yudo tich, ibiro ting'o, ibiro yudo. Ting'a ting'a papers nigo sani, wadwa luongo Yesu mar polo. Ang'eye jatend lweny. Mumba kona niya, Mumba kona niya, e Jeremia 15:20. Erokamano Ruodh polo gi piny. E Jeremia 15 matindo 20. Mumba kona niya, duong' odog ni Adonai. Abiro loki motegno ka ohinga mar chuma. Kata nokawo ohalano manotiel piny. Wan kod Jehova ma jaduok geno. Obiro loko dakni noero kaka ohinga mar chuma. Joma noparo ni dalano kata dagno biro rumo, gibiro neno ahinya, gibiro rito ahinya. E nying Yesu ja Nazareth, joma nowacho ni ohalano biro lwar, gibiro rito ahinya, gibiro neno ahinya. Joma nowacho ni ijno Oting'e ating'a to biro lwar kaka moro cha nyocha nolwar. Gibiro rito ahinya, gibiro neno ahinya. Joma nowacho ni nyar ng'ane ok notedi, konegi ni higa ni Jehova miya kara. Odwa loka kaka ohinga mar chuma. Mano Jehova Ebeneza Adonai El Gibo Nyasaye mapok olo. Duong' odog ni wendo. Abiro loki motegno ka ohinga mar chuma. Oh, gibiro kedo kodi to ok giniloyi. Gibiro wuotho gotieno to ok giniloyi. Odiechieng' ibiro yudo gik mane gitimo gotieno to thuon Jehova wacho ni ok giniloyi. Tuo ma sandi no ok noloyi. Ohala marumo no Jehova dagi no ohala no ok nolwar gibiro kedo kodi to ok giniloyi. Nyithindi mokoso school fees no ero. Jehova wacho ni biro kedo kodi to wasigu ok noloyi. Ot miparo ni nolorni no. Wasigu biro kedo kodi to Jehova wacho ni ok noloyi. Kaka mana tuo mineno koketi piny siranda no. Iwacho ni biro kedo kodi to ok noloyi. E nying Yesu ja Nazareth, wang'eyo Jehova ma jaduok geno. Mumba kona niya, gibiro kedo kodi to ok giniloyi nikech abiro bet kodi mondo ariti. Abiro resi kuom joma timbegi richo kendo abiro konyi kuom joma undu. An Ruoth Nyasaye mawacho kamano. Jehova ogoyo gi raba stamp mane mare mar polo. Owacho ni en ema owacho. Ibiro kedo kodi to ok noloyi. Ibiro dwaro ni mondo midakni okethre ok nokethre. Ibiro dwaro ni mondo mi ohandi mondo orum ok norum. Nitie Jehova mawacho ni ok giniloyi. Wang'eyo Jehova ma jaduok geno. Kama geno oserume. Nitie Jehova ma jatimo ng'wono ne jok moyie. Wang'eye Nyasachwa mapok olo. Duong' mondo odog ne jakondo mula. Ober manade, Yesu ber manade. Chunya odendi wendona. Zaburi 46 wacho niya, Nyasaye kar konyruokna kendo e tekowa. Kawuono luong Jehova ma tekoni. Luonge aluonga ni Ruoth in e kar konyruokna. Dalawa olewo, dalawa osebedo e kwamo. To Ruoth in e tekona. Ruoth in e tekona kawuono Ruoth in e kar konyruokna. Omuga mar polo in e kar konyruokna Ruodha. Aringa biro iri Ruoth in e tekona. Jehova in e tekona. Oh, en e jakony e kinde mar chandruok. Kuom mano, ok wanaluor kata ka piny yiengni kendo gode mukore milar kude mag nam. Zaburi 30 matindo 11 wacho niya, duong' odog ni Yesu wendo. Dhi adhiya kodi e wi chong. Dhi adhiya kodi e wi chong koro. Iseloko kuyo mane an go obedo ilo. Kata ne kwamo ting'a ting'a badi malo. Oseloko kuyo mane in go mobedo ilo. Kata ni nyieri ndala uonge gimoro. Oseloko kuyo mane in go mobedo ilo. Ok nobiro loko, oseloko. Erokamano duong' odog ni thuon. Bende iselonyo lepa mag ywak, mimiya lewni mag mor. Kuom mano ok abi ling', abiro paki gi wer. O Ruoth Nyasaye, in e Nyasacha. Omiyo abiro goni erokamano nyaka chieng'. Ting'a ting'a badi walam kodi. Erokamano Ruodh Lela. Jehova erokamano. Parie mama molewoni. Pare jaduong' molewoni Ruodh kedo. Pare nyathi sikul ni Ruodhwa. Pare jaduong' ni Ruodh kedo. Pare dala molewoni Ruodhwa. Erani malich mondo ochung' kodgi. To mana kuom yie e nying Yesu. Amen. Jara magwera jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anwoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 ae to 70 53 76 anwoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 ae to 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge, Ruodhwa ma jaum joge ma jachiel joge, osiru kawuono, osiru kiny, osiru.